odiochieng' ni to koro children molose wigi children koro we school mane kamano wasechope kar ka 100% transition bende osetiyo koso oyo nyaka sani nyakoro mo jongin kwan mamalo jogi lal ga kure mane penjo mabene Josephine penjo kanyo ka wadhigo nyime yena mondo mi achaka kwanye gi kanyo mana kaka isewinjo kacha wenda pon an go nyime an go ka adhi kodgi mbele twak kan ka kod Cornelius Oduor jatelo kanyo ka elimu bora mabende wadhi bedo kae ka watwa kod achiel ka achiel wadhi nyime kode ka achiel koda ka jalonyo mag somo Morino Kal ka wan kode e twak ka achiel ka achiel mana kama chope ngeni Josephine tawe makare kama osechope kanyo ka wadoke penjo mose penjo go to nyaka sani kama walose oganda jo Kenya mathoth penjore midhiero mantiere sekta mar somo kama wantiere ni transition machielo biro kama oganda chomo grade 9 klase mawacho ni infrastructure ka pogo tiek gera gik mathoth pontiere kaka mapod ochung kaka elimu bora usebedo ka umedo seyo sirkal kendo sono sirkal mondo migigo chope makare geno nitie ni kwani nyalo dok piny mondo misano kwani jok mawuok e grade 6 gidonje grade mar 7 gidhi mar 8 gidonje mar 9 maonge ngikni mora mora e bola manyien mar CBC ni Cornelius. Challenge mwango maduong' en ni policy to wan sawa sirkal noketo chik motegno e wach mar basic education makaber wuon nyathi ono ben chopo ni school to yudo everything school kacha koro implementation mosebedo kod ma osebedo weak nochido no chenro mar CBC ni moloyo dwaro mondo wa invest pesa moketi wach mar education sector tido ka priority kaka sirkal osebedo ka tumo budgeting okwa chopi kiwango ma pesa midwaro manyalo kelo successful implementation ema bende affect weche make transition koro mondo wa succeed weche make transition kada na implementation mar CBC nyaka wa prioritize allocation of resources in good time okni watumo allocation to pesa biri school kodong wik achiel tiloro school koro don pressure tie kum jopuonj especially principals mondo rely kum pesa mar school fees make boarding kod midwaro make chiemo gi mondo giran schools tiro hakoro challenge tie haka nyalo chulo suppliers haka nyalo chulo jopuonj ma bendo keti contractual basis BOM ka tijo nyako koro every other week nyithindo oro dala mondo dhokol school fees to gi lose out on quality time mondo be nigi interact kod jopuonj koro kaka ilimboro waneno no challenge osebedo implementation wawuoyo ahinya to gimwatumo in action okosebedo kachopo ratiro ma nyithindo mondo make sure ni gido quality education emo wacho ni elimu bora sio bora elimu erokomana nya Morino Kal achiel kuom gigo ma ilieko ni miyo nyithindo giweyo sikul en dhier manyalo miyo waneno kantiere hidden cost e weche mag somo kata mag chwalo weche mag somo e sikunde mopogore opogore daro gi duto ka giwuok e second primary bank KCPE kendo